nyocha Nasendiko barua ma submit. Yeah. Osayude. As to whether or not mani ngeni koro kipenja, mani penjo the appointing authority kako take the resignation. I don't want to speak on behalf of someone. Jatan piny Kenya William Ruto en osiepi. Yes, en osiepi. Nyaka sani pod ulose arene oboke no bedi miloso achiel ka injire dala. Ing'eyo ni ano kamak ga sige siasa ka. Nitie jo siasa masegwenyrago on principle. Emomi ineno kata jo siasa masegwenyrago kata katiyo gi ng'ato ka wuok kanyo okiwinj ka wuoyo kuome marach. Macha orumo gi kanyo adhi mbele ga agenda mara manyien. Iwinja? So I believe ni ng'amuse tiyo godo together. Nyaka bed some mutual respect between you. Yeah? Differences could be in ideology, differences could be on an opinion, differences could be in approach moving forward. To ng'ato koro dhi mbele gi agenda mare, to ok jiw bet jo wasigu. Nikech siasa ka be dynamic chieng' mo ichaki po kendo kuromo gi ng'ato kama chielo. An kaka Eliud Owalo, I decide ni adwa lead third and final liberation mar jo Kenya. Mondo wagol jo Kenya e dhier. Maya agenda mara. Kamano nyakora mogi jogno wako ni kacha mar mondo mi bende imiwa paro mopogore mentiere godo kada lore sani oduok penjo ariyo kata dek mawuok kuom jopiny ma bende osebedo kae ka orogi achiel kachiel. Dan Charity owacho ni Cleophas Piny na wuoda sembo ni Owalo Foundation cha to opango keto lokruok mage mano e kar kaka ker mabiro mondo mi okonye ji te nikech nyaka sani koro ne foundation mar chaka gi men foundation mar ng'eruok maka